be. Yes ba. Bilungo ni yugu. Yes. Ati. Wana kabuno wagoye mate. Wagoye mate. Wadwa kaso iye. Ikia. In bo kinyo gima dhi mbele. Amati mbele. Kata kidonje e chiro in bo kinyo gik madhi mbele. Wadwa siemo joma mine ma uloko. Maloko. Jowani chumbu. Aswekra. Mapimo mena. Mano koro Mane swekra. Itie jowani chumbu. Ige jowana swekra. Jaka mauso membe dodo kore wakanya be. Gijo retail. Yo retail. Gima timre. Bwana seido ka bwana samoro dhi nyiewo gimoro gi chuny maler. Idonjo. Midonja ne pap. Nyiewa. Tembo biro to nyiewi. Nyiewa. To biro to nyiewi. Owacho ni nyiewa. Nyathi umanyo ero kakalo ka samo wuoyo bana chieng' moni miya inyi. Rinya pin. To wacho ni nyiewa to wacho ang'o? Nyiewa. Yana uso maembe. Yana uso mena. Dwa nyiewi, yana dwa nyiewo gimiuso. Koro imbe som mwana ge. Gima timore niya, wach mono ni nyiewa no, idwa nyiewo madhe koso idwa nyiewo mena in. Diera. To gibo uso. Imi miye luor mar kamari nyise ni madhe. In ko nyisi ni. No gima uso ang'o? Onyisi ni ng'iewe. Uso mena to penji ni nyiewa idhi nyiewa. Idhi nyiewo mena koso idwa ng'iewe. Mani ber. Nyewa karibu. Ibedo nyiewi. Bwana wuoyi ng'ane ai ka. Bwana sur kanyo bwana ng'o matini. Ya ukungewa. Auso. Madhe osebiro. Madhe wacho nang'o idwa nyiewi. Auso ka ngewa uya. Koro penje gicha. Koro penji. Idwa nyiewi koso onyiew gimiuso. Ngewa uya. Madhe. Hey, jala diera. Apenji koro na in mo in pesa di. Okada wuon ung'iewo gik ma uso. Dongo ne ola maber, ok wacho ni nyiewa, inyiewi, tek kitweri. Yugo. Mange ni kopo no usni. Ma ng'ano teri e club direct. Dong. Iya oso. Ini to madira ne ji soda. En pesa di. Kongo idoke mer, to ni se wuoke mer. Bwana wang ne dwa we kongo live. Ka mage gik ma kone nyiewo kuom mon. Ma be ko uso. Ka poni mage gik minyiewo kuom mon. Okne. Ka mage gik minyiewo kuom mon. Okiling. Aseling. Ma be ko uso ni. Ma bangolo maduong'. Waji mone gwen joma ne gi mia. Koro ka koro madho biro ni nyiewa, ing'ina dwa nyiewo ga madhi bwana. Koro nyis madhe ni akobiro, owacho ni auso rabolo, ang'i ni nyiewo. Kokudwa ng'iewa to duokna uru gigena. Auso bottle opena, ang'i ni nyiewo. Kaw gigigo. Kokudwa ng'iewa to uweyo, ok nuket achung' muda mrefu. Bwana in dhi. Koro kanyo ma pod wawuoye. Ineno kata mubiro sani. Wan wasesiemogi. Wasesiemogi. Ni kopo ni uso gimoro. Wach gimidwa no ng'iewo. Ka en kitungu. Wacho ni awauso kitungu. Auso kitungu madwa ni ng'iewo. To ang' ini nyiewo. Imiye luor makoro To kaka madhe. ano kadwa nyiewo gimiuso. Ng'ama miyo biro nyiewa. Duoki niya. Ni kopo ni luongo ng'ato Nairobi ni bani madhe. Ni madhe abadhi abadhi wuon. Bwana winje bwana wach ma bwana mama timo bwana. Imeru ni dala. Imeru ni dala. Jako wacho ni Hey.